maber jahera mar penj laktar ma en chenro mopuonjore mang'eny mokalo kotenore kod weche mag ngima kendo wacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Andrutho Tieno en ga morna mar bedo kod odiochieng' kod odiochieng'. Kendo en morna mokalo ni kawuono wakelo ni chenro kowuok e boma maduong' mar Kisumu. Wendo wabedo osechopo e studio ka obonyiso wa nyinge ni en nyinge ng'a, en nyar kanye, olony e weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni e penj laktar odiochieng' ma kawuono kokalo Ramogi TV. Erokamano. Iluonga ni Rosa Mondi Okelo. Anya game. To moloyo duto tete an daktari. Asomo wach mar chiemo kalure kod ngima mar dhano. Chiemo kalure kod ngima mar dhano. Ang'o meni neno ni mondo misom mana weche mag chiemo? Aneno ni kinde mang'eny ji lalo ngimagi. Seche moko nitiere ma jok moko timo maber kech jok chiem maber. Naneno kaka kanyo nitiere kod rem moro matin. Kona neno ni mondo adhi asom wach nero mondo akonygo ogandawa ka benda konyra. Achakre ni chak somo gigi neno ka lokruok osebedo e kit ngimani, e kit jogo mantiere machiegni kodi kimiyogi puonj makende kotenore kod weche mag chiemo. Osebedo mang'eny kabisa, mang'eny kabisa. Erokamano. Amor mar bedo kodi kendo arwaki mang'eny mokalo. Erokamano. Kawuono ahero mondo wagoye mbaka kotenore kod weche mag severe acute malnutrition ne nyithindo ma under 5. Tiende ni en koso chiemo e rang'iny mamalo kata madini makare mag del e rang'iny mamalo mokalo kuom nyithindo matiere buo higni 5. Okang'e ni ma en gima iseromo godo e okang'a kata e yori mar tich ni? Wach mar nyithindo koso chiemo mang'eny kabisa, nyithindo matindo manie buo higni 5 en gima nitiere kendo nitiere mang'eny kabisa. Gima kamae ni bedo nikech gin nyithindo matindo, gidwaro chiemo mang'eny kabisa mondo gidong e yo makare. To ka wacho dongo, ok en dongo mar bor kod mar medo pek mar dendgi kende. To en dongo mamiyo nyathi dongo e yore duto te, obwongo nyathi dongo maber, kaka oriwre kata kod jowetegi bedo maber, en dongo ma wang'iyo e yore duto te. To wasedwango ka kinde mang'eny nyithindo ok nyal nwang'o chiemo e yo makare. Koro wach mar koso chiemo ni bedo kama ni gero. Kapo ni wamiyo nyithindo chiemo matin moloyo kaka dendgi dwaro, to nyithindo bedo ka nigi rem. To rem nero kodhi kuom thuolo modwa gundho matin, to rem nero koro miyo nyathi ok bed maber kata matin. En wach ma lich mokalo daktari nikech wacho ni ma en gik ma uthoro neno nikech dwaro gani mondo nyithindo odonge yore duto te. Kopogore kod bor mar del, pek mar ratil, kopogore kod mago duto te nyaka obwongo ne bed motegno, nyaka yore ne mag wuoyo, weche mag speech, weche mag wuoth kata movement phone ne tiyo, mwagi duto te nyaka bed e yo makare. Kata ko tudre kod jowetene. Kata kako tudre kod social life, yes, and the social aspect of it. Mantiere kidieny ma samoro nyathi nyalo bedo ni en malnourished ma ok onyal tudore kata gi jowetene. Ko wemo chami aming'a ma ok waloso, chopo kamoro ma yudo ka nyathino kata tudre gi jowetene koro chande. To ka nyalo duoki mana chien matin nono, Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Kata chuny boma ma Kisumu ka chandruogni chal nade, ong'eny maromo nade kuom nyithindo mantiere buo higni 5? Bedo mang'eny kabisa. Okabi kede tanena Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Nikech mae nigo wan kae, to wan ok anwang' nyithindo ma kae kende. Nyithindo ikelo nwa mwa kuonde mopogore. Koro nitiere data moro mane, nitiere wach neno luwe, nitiere survey moro mitimoga, to wayudo duoko bang' higni 10. Koro nitie manowuok 2022. Koro ento kata ka nowuok lakini wanigi penjo moko dire matina. No wacho ni kuom nyithindo kaka Kisumu County kae, ni kuom nyithindo 100 manyalo bedo ka ngima, manyalo bedo ka nwang'o chiemo makare, nyaka nwang'e ka nitiere nyathi achiel kata nyithindo 2 mok nwang' chiemo e yo makare. To nogolo ni kata koro kamoro kaka Siaya, tinwang'o ni nyithindo 5 kuom nyithindo 100 ok nwang' chiemo e yo makare. Kuon moko kata ka Kilifi gima nogolo ni nyithindo mok nwang'o chiemo e yo makare ng'eny kabisa. Nogolo ni kuom nyithindo 100 iba nwang'o nyithindo 13 gin nyithindo ma okoso chiemo kabisa. Wang'eyo ni kuonde motwo gi moko ka West Pokot kande be nitiere malnutrition mang'eny. Nogolo ni 10. Inwa kuom nyithindo 100 ma okoso chiemo, ma yud chiemo maber, ma dendegi ber, nyaka bedie moko 10 ma ok yud chiemo e yo makare.
To ka wang'iyo mano, aparo nitie kaka data no nitiere. Nitiere survey moro ma bende notim, ba mano wacho niya kaka dala mar Kisumu ka Midhiero. Ibro nwang'o ni kuom nyithindo te madhi maber, kuom nyithindo 100 kikawo, tibo nwang'o nyithindo 44 ma ok nyalo nwang'o chiemo e yo makare. Moko nitiere ma chiemo remo kabisa, to moko nitiere ma chiemo oremo e diere kanyero. Kendo survey moro nochako wacho kendo noyudo kendo niya ni ng'eny nyithindo ma okoso chiemo gi kabisa, ng'eny gi dakie kuonde mnamo ka ji odakie mang'eny, poor settlement, gidak iyudo ka nyithindo go ng'eny gi okoso chiemo. Ai kendo nochako yudre ni kaka dala mar Kisumu kae, iyudo ka kinde mang'eny kabisa wagendo mana chiemo ma kuonde mopogre opogre. Inwang'o ni Kisumu kae nigo chiemo ma wachamo moa kuomwa wan wawegi bedo matin, to wasiko ka wadwaro chiemo moa oko. Mama gin gigo manyalo miyo thothne nyithindo mantiere bo higni 5 yud chandruok. Mano en adiera kabisa. Koro nyithindo manie bo higni 15 awacho gi kabisa nikech awacho wach mar chiemo mar nyithindo. En adier nyithindo remo chiemo kabisa, to jikombe nyithindo ok yud chiemo ma oremo gi. Namba 1 kuom gi en wach mar chiemo ma samoro bedo maonge. Inwang'o ni ng'eny ute nigi chiemo ma ok oromo gi. To mae timre mokwongo nikech inwang'o ni konyo sani weather, kaka wach mar pur masani nitie kaka nitiere. Samoro ji puro lokore, ok en kaka ne machon chande ming'e maber ni kochopo dwe mar 1 ji chako puro, dwe mar 4 idoyo, dwe mar 8 ji golo oduma, to ji golo oduma maber. Koro sani weather olokre, koro inwang'o ka koro chopo kuma koro gima ai puodho bedo matin kabisa. Koro inwang'o ka wantiere gi nyithindo, to gima nyithindo nyalo chamo maber ongeye. Ai kendo kodoko wach mar chiemo ni nwang'o niya, chon puothe mani puro chon ne gin puothe ma wapura pura, ne gin tiere kod gik moko kuom gi maber ma kipuro ting'e maber chiemo bo mana wuok maber. To gonyo piny olokre puothe mosepur masani chuno ni ka ng'ato mondo gi maber e puodho to nyako nyiew mana manyiwa, nyako nyiew kothe maber, kech kothe gano nyiew kothe maber manyalo golo ne oduma magol nyalo golo ne gimoro maber. Ai wach koth bi machendo no gima nyalo chiek mapiyo ma koth bende ok bi ng'ade godo. Tiyudo ka seche moko ji ok nyalo nwang'o pesa makare manyalo nyiewo godo gigi eki. Koro ni kopogore kod koro lwasi lo benduti. Koro lo benduti. Koro iyudo niya wapuro to kwapuro yo makare, koro gima wayudo tin. Koro nyithindo ma wantiere gode ot ok bi nyalo yudo chiemo maber. Ai mar adek ma bende timore, kata obedo ni ji tho, tiyudo ka joma inyuolo pile ka pile ni malo kabisa. Population kwan mar ji ng'eny kabisa. Ka kwan osebedo mang'eny kabisa kata ot kama ji odakie, tiyudo ka samoro nyithindo ok nyal pidhi e yo makare. Koro iyudo ka samoro bedo rem kama nyithindo nitiere, to wuok nwa marach. Ai moro machielo mani buo mar chiemo nieri. Iyudo ka seche moko bende wach mar chiemo ni kata ka wapuro ok watem mondo wapur gik moko mopogre opogre. Wach kata niya jomoko puro kata mano oduma, to kopar kata oduma nieri anyalo keto kata lot moro bende iye kanyo. Samoro kata mana paro kata ka pura lot goduma tatembe kata bedo gi gwenda moro makata kaponi koth ok odhi koda maber, aonge gi oduma, aonge koda lot, antiere gi gweno. Gweno nieri kata ka wabedo kode, nyathi nyalo chamo kata mana tong', to wanyalo kata uso gweno ni mwal konyo godo yo moro machielo. Koro samoro chiemo wabedo go maonge godo ute ma wadakie nikech watimo gimiluongo ni poor diversification. Ok waket gik mopogre opogre kama ok waket gik moko mopogre opogre makata kaponi achiel moro odhinwa marach to machielo nyalo konyowa. To wach mar lwasi molokre neno ka gonyo kata samoro ka samoro koth ochako chwe, koth chwe achwe ma kendo chak ywa gikwa badhi gi gikwa. Koro gikone wantiere gi nyithindo, wantiere gi familia, to gima nyalo miyo gi maber onge. To wach mar chiemo nieri to en owuok e yor ariyo. Nyalo bedo niya ni oonge, kon moko bende nitiere ma chiemo nitiere, to mak mana ni koso ng'eyo omiyo ji ok chiemie yo makare. Ng'ato neno niya en komiyo nyathine ma e bwo higni 5 chande, omiyo nyathine chips
manie dir ndara ni to miyo nyathine gi maber mok di pim goganda manindo ted kata mana gi kuon momi nyathi. Koro koso ng'eyo kuond moko nitiere machiemo nitiere to gima chende mna koso ng'eyo. Ineno koro kaka wan wadwaro niya wan kada wadwaro nyathi kama monyuolo nyathi to mama mondo dhodh nyathine maber dweche 6 ma oko medo gi gimoro amora. Nyathini kochopo dweche 6 to wadwaro mondo dhi nyime kodhoth nyaka dweche 2 to wakoro chako kawo chiemo moko kwasoyo kanyo nikech koro chak mar mama okoromo nyathiniru. Chak pod ber kendo en very important to mak mana ni okochiw gik ma nyathi dwaro te kodwa mondo chako mede gik moko to kanye minwa mama nitiere neno kan kar mi nyathina thunu nieri oneno odhi kata mane supermarket kamoro opoko neno chak moro mogorie nyathi moro manyiero oweyo koro miyo nyathi thuno to dhi nyiewo gimoro moneno ineno koparo ni mae nigere maber to onge gima nyalo bedo maber e pinyni maloyo chak mar thuno mar mama. Koro jomoko bende nitiere godo to koro koso ng'eyo miyo koro ok gimi nyithindo ochieme yo makare alafu nyathi bedo matuo nyathi bedo moko dhi maber nikech gik moko nokotimne yo makare. Ae gimoro mar ariyo mabende miyo nyithindo bedo kod bedo mamokoso chiemo kabisa we wach mar koso ng'eyo bende en wach mar osubtal. Wach mar rito nyathi ok en gima inyuolo ng'ato ka ng'ato ng'eyo to en mana ni ok inyal mama ni konyuoli ng'a rito nyathi ni ng'eya ng'eya gini en gima ipuonjo ng'ato emomiyo koro wadwaro niya ni koro ka mama seche ma mama pek chande mama nyaka bi e osubtal wadwa wuotho kodi wuodhno ba nyaka nyathi rom higni 5 kech kapo ni shida obedo kuom mama ma okolosi ka mama pek gini bro mulo nyathi ei mama inyuolo nyathi ka nyathi osebedo gi shida. Koro wadwaro gimomiyo seche moko wach ni bedo malo ji ok bi e osubtal e yo makare. Seche moko be ka wawuoyo e osubtal duonde nitiere bima wuoyo e tokwa kwa wacho ni atim kama duol moro be nitie ma wacho ni tim kama to duol makanye kata kuonde ma ji odakie samoro koro kaka wan joma nigi utegi daktari owacho kama wuonodu be nendo wacho kama cha nyathina an nyithinda kana pidho chon ni ok atim ga kama masubtal owacho ni nero an manu kati godo ai korido kawa mama be koro luoro wego utegi ang no tim mana gimo wach samoro bende nitie moken kana wego utegi wa mama nitie kaka gibe gitudre kuonde ma gidakie samoro ta mama wadgi emo wachone koro seche moko yudo niya bedo mok gitimo kaka wawacho nyalo kelo shida. Ai moro machielo bende kuom wach mar osubtal bende samoro kata ka nyathi tuo nikech ka nyathi tuo tuoche moko tamege diep gieki ka ogoyo nyathi te yudo kaka mondo gikel nyathi pod nitiere gik ma pod ji manye kor gweng jomoko nitie minwango kata ka samoro idwaro manyasi moro idwa mi nyathi nitie kaka itimo to sama nyathi diewo ganero nyathi lalo gik moko e dendi chiemo mwawacho ganero nyathi lale seche ma nyathi diewo nero idwa ni mondo chame mondo konyo dend nyathi to nyathi to lale to koro kar mondo wabi osubtal mondo konywa to walewo ma ok wabiro koro nyathi gikone bedo ni gik madonjo ga kande ok kony nyathi olal duto te koro nyathi ngimane bedo marach. Ae moro machielo bende en tudruok kaka ji odak nieri be miyo nyithindo ng'enygi ngimagi ok bed maber e yo mar chiemo moloyo te weche mar mama gi baba ino kaka gonyo sani eri tungni ng'eny e weche mege dak gieki ipo mana ni chieng' moro mama moro sewe ni baba nyathi okaw nyathi ma pod dhoth osewe ni baba kanyo kada nyathi ma jadweche 3 baba ngni tim nyathi baba onge kothuno manyalo miyo nyathi koro baba boro timo nango samoro koro kawo mana nyuka emochako miyo nyathi nyuka onge kod gima den nyathi nyalo dwaro mondo nyathi odhi maber. Seche moko baba koro ringo dhi kata mani duka okawo chak mani duka chande idwa chak mi nyathi chak mani duka chande pod ohingo nyathi ka omi nyathi ok oting'o gik ma nyathi dwaro gik man kuome bende ohingo teko ma nyathi masamino kata koro nyiroke mege nyathi kethre kolukalo kuom weche machalo kamano. Jomodak gieki bende ino kata ka mano koro ero baba mama weni baba nyathi baba bende seche moko ojok gi familia okawo mama towe mama kanyo gi nyithindo to mama mowe kanyo gi nyithindo ento yuto mare ni tin
Koro nyithindo gi kibro chando gima bro chamo nikech gintiere lwedo ma ok nyal yudo nigi gima ginyalo chamo mowinjore. To kokalo kuom wach mar kaka ji odak nieri bende, samoro iyudo kata ni nyithindo ma wan go kata mana madongo samoro kwarito gi maber. Idwang ka sani gima chando wa kabisa nyithindo matindo manyiri nyuol. Nyithindo ma jo higni 10 gi 10 10 14 kae sani gi nyuol kabisa. Kende diere mar corona ne gimiwa nyithindo mang'eny kabisa. To ka wach nochopo ni koro ji doki skul, nyithindo gi nodoki skul. Nyithindo ji kano doki skul, nyithindo gi owe nyithindo gi oweni gi daye gi dala, oweni dan nyathi, moro owe nyathi ka watne moro machielo. Watne machielo nero onge kod gima nyathi dwaro. Koro min nyathi to dhi skul, lakini nyathi to bedo ni ok onyal dwaro, ok onyal nwang'o gima dwaro nero. Nyathi biro chamo ringre, nyathi biro bedo mana marach. Koro maka kanyo ka waduogo to wadhi nyime. Yes. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Wang'iyo severe malnutrition. Tiende ni en koso chiemo kata nok mar chiemo kachiel kod madini e ong'ala mamalo mokalo kuom nyithindo mantiere bwo higni 5. Ka waduogo to wadhi nyime omiyo kik isud kata matin. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Ingeni ano kanyaliye gigi machal. Onge gima timre na meher. Onego tini ket nyithinda gi jaoda. Nyaka ket chiemo mesa. Group mar Sarab makonyo ga ji ahinya no. Adwa mondo ilok nying group no dichiel. Iket nying mama na manose nindo kanyo. Iwinja? Inwa ni mondo yud nyathini. To anwa ni mondo ana yudo wadwa. Kaponi wan wabiro makre kamora chiel mondo wakonyre gimora mora kae, to wan wanyalo yudo gima wan wadwaro. Jochindo sedugo kendo. Adwa ni chak kwenu. 3 2 Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Thank you. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mari yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo malnutrition kata nok mar chiemo kata madini moromo kuom nyithindo mantiere bwo higni 5. Iwinjo ni kwani ni malo mokalo ahinya diere mag corona nyithindo nonyuolo nyithindo gi owe nyithindo gi kato gidok e skul. Yudo ni joma mine bende bolo nyithindo kendo weyo nyithindo ne wuon nyithindo gi onge kod thuno ma ang' ne mi nyithindo gi mondo mi odhodhi. Tiende nyathi monego beni dhoth nyaka dweche 6 ok obi dhoth nyaka dweche 6. Kopogore kod mano koro lwasi olokore, lo seti, yore mag pur bende okethore. Tiende ni chiemo kata doko ni entiere to moro ko bi chiemo makare. Adwa ni mondo mi pimnwa mana matin nono ni seche ma nyathi okoso chiemo kata chiemo ok odonjo kuom nyathi maber. Ang'o matimore e dend nyathi gi lak sechego? Nikech awinjo kimulo kamoro kanyo ni nyathi koro chamo ringre. Ang'a timore e dend nyathi gi lak sechego? Koro gima timore e dend nyathi ma osekoso chiemo, Nyasaye nochweyo dhano, miyudo ka ringre dhano ka gimoro okoso, to dend dhano temo kaka nyalo reso gima timore e ringruok nero. Koro ka nyathi osebedo ka okoso chiemo, gima bro timre mokwongo, ibo nwang'o ka yore mancha nyathi timo mamiyo teko
kata chiemo mang'eny wuok e dend nyathi, koro bro dok piny. Mano namba, mano mokwongo. Mana kaka wata nyathi mata mancha ne ringo, nyathi manyocha ne tugo, ibro po ka koro nyathino koro ok tugo. Koro wawacho namba 1 ni bedo gimiluongo reduced activity. Ai mar namba mar 2, ka nyathini osebedo ka chiemo tin kuome, to gik moko mabro kawo chiemo mang'eny e dend nyathi chako dok chien, gimoro koro kata ka dongo mar nyathi. Dongo mar nyathi ka chiemo koro tin, kech okawo gik moko mang'eny mondo nyathi odong. Dongo mar nyathi be chung kanyo. Ka dongo mar nyathi osechung kanyo, activity waduoko piny, kaka nyathi ringo dok malo gi piny waduoko piny, wach ma dongo nyathi odok piny, inwang'o ka koro idwango ka koro ring nyathi seche mapok magi ochako timore, ringre nyathi bro temo mondo chamre en owuon. Ochako manyo gik moko manokano mondo koro otigo mondo dhi nyime mondo ngima kik gig. Koro idwango kata ka boche moko manitiere mane nokan kamoro, ringruok chako dhi kawo mago mondo miye teko monyalo dhi godo nyime. To ka bor bendo se kawo murumo, moko kawre kod chiemo mamedo teko. Del manyo kuma chiemo mora mora manigi teko, ni mano kuma no kani chiemo mateko kamora mora. Korumo tidwaro kuma mono kanie. Kamora mora ma mono kanie be koro moge kiloko mondo mi del teko mar dhi nyime. Emomiyo jomokoso chiemo ineno ka koro gidhero, nikech bo manie dendgi osekawo mondo mi ringruok teko. Ai mar 3 kama osedhiyo, to koro gidwaro bende kama no kanie chiemo mora mora makelo gero del, mamiyo del gero, iluongo ni proteins, bende koro imanyo mondo kendo chako lokre mondo mi del teko. Ai kamago osetimre kamano, to kore ka activity bedo chien mar nyathi, ai gik moko ka dongo mar nyathi kandi be koro chung. Ai koro del kendo bochako wuoyo gi fuondni ne, organs ne, ni koro kaka weche bedo matek kae ni gero, koro wati mos mondo gima wan go matin nieri ema mondo koro wati within gima tin ma wan go gieki mondo koro kik wachung. Koro ibonwang'o ni koro kata ka dundo mar nyathi gwecho, ta dundo mar nyathi buro gwecho mos. Seche mogwecho mos ni en kata mayom yom, nikech teko monyalo dwango mondo tigo matek be koro onge godo. Iboneno kata ka nyiroke mege nyathi ma nyocha golo kata mana lach maber, koro ok bitiyo kamano. Ibonwang'o ka each and every organ, ibonwang'o ka fuonni mora mora mar del koro teko ne kaka notiyo chande iduogo chien mondo oromie e onge mosebede niru. To kendo gima lich miwuoro ni koro ka chiemo osebedo matin kabisa, to koro kata mana teko ma del temo ni mondo gore godo kod tuoche mano koro onge chuth. Koro mae en ringre ma tuo mora mora yora yora, tuo mora mora yora yora, tuo moro yora yora. To kirito neno, nyathino dende bro chwakre e kichak tere subtal, to wuok ni mobam. Nikech onge teko ma del bro nyiso godo liet mar del mar nyathi. Koro seche ma den ng'ato sibedo ma chiemo onge nero, wabed ka wang'eyo niya ni fuondni tiyo mos. Wabed ka wang'eyo del no koro pong' gi tuo kabisa, nikech koro del onge gi teko manyalo gorego gi tuo mora mora. Kopogore gi mano, wang'eyo bende ni gik moko bende ochung' kuom nyathini ok onyal dongo, gik moko ochung' kuom nyathini ok onyal dhi nyime yo makare, tiende ni ochal gari mokwamo ma onge gimoro amora manyalo dhi nyime, to kata mane nitiere bende ichoka choka mondo mi otimre. Kaka jagono molonye weche mag chiemo makare kachiel kod weche mag nyithindo, daher mondo mi ipimne ogandawa ma samoro nigi nyithindo kata miergi e lak sechegi. Ranyisi maka gineno to nego bende gichich ni nyathini osekoso chiemo, nyathini osekoso madini madwarore mondo mi ngimane kachiel kod dongo ne odhi nyime, kopogore kod del madok piny. Mage bende makine, nikech niwacho ni magi to timore mos mos, del kongo chamore, makine odhi to nyalo chopo kama koro nyathini nitiere kama rach mokalo, kaka koro nyathi ma wanene picha e pichani. Ranyisi mage makine no ka nyathi pok ochopo ka tinyalo chich ni nyaka bedie ni en gi chandruok. Anyalo wacho ni oganda wania gima duong' kabisa wadhi ure subtal gi nyithindo, nikech seche magi biro wang'iyo gi, nitie kaka wapimo gi, kendo kaponi wach moro dwa bete to waneno kod kuma bor, kendo wachako loso chon. Nyithindo mabire subtal machal kama gin nyithindo ma nchokelga kata mane klinik samoro.
Koro seche makoro chal kama makoro ne kese moko chakre nyathi diewo nyathi ng'ok tiparo ni chira nitiere weche miwache kor gweng'. Koro seche ma gichop gi nyathi kama e nigero to koro nyathi ok ber. To pod anyalo wuoyo e ranyisi manyalo ng'isi ni nyathini okoso chiemo. Nikech gibro wuok e yor ariyo. Nitiere nyathi moro ma kokoso chiemo kabisa kosedhi kode kuom ndalo matin, nyathino biro bedo mokuot. Kuot mar nyathino ok en kuot machakre gi wang' nyathi. Kuot mar koso chiemo en kuot machakre kod tiend nyathi. En kuot machakre gi tiend nyathi ka idho. To kuot nieri ka wakawo lwetwa mathuon mwadiyo godo. Kuot nieri mokwongo nyithindo nyalo kuot nikech gik moko mang'eny. To kuot mar koso chiemo en ok omak dir nyathi konchiel. En komako tiend nyathi koni to en koni gi kocha. Iluongo ni bilateral. En ok obed gimoro maywayo kamoro achiel. Ka koni kuot to koni bende kuot to dhi godo marom. To ka wakawo lwetewa mwadiyo godo tiend nyathi nieri to bur dong'ie. Koro nyathi mokuot kama e nigero ka wachako ng'iye gi ka wiye malo mokwongo. Kibro ng'iyo yie wi nyathini. Wiye wi nyathini iboneno ka yie wi nyathini en yie wich moro mathiso. Olam. En yie wich moro malam. To yie wich malam ni kido mare bok bed marateng'. Inwango ka molam nieri obedo marubuori. Odwa chalo gima? Gima timre en niya, nitiere koso chiemo ma nyathi bedo mokuot kabisa, to nitiere koso chiemo moro mamiyo nyathi bedo modhero kabisa ma nyathi en aina choki. Mae nigero iluongo na kuodi. Mae nyathi minwango ka imiye ga chiemo. Mano ma? Mae nyathi man kane, nyathi mae, nyathi mokwongo ni. Kineno yie wi nyathini ok chal gi yie wich ming'eyo ga. Ibonwango ka yie wiye lam. Ibonwango ka yie wiye gi kido margi bendo pogore, ok bed marateng', bedo marabuor. To king'iyo wang' nyathini, to wang' nyathini bedo moluorore kama e nigero. To kendo kichaki ng'iyo, ibong'iyo king'iyo ng'edene be nitie kaka owuok oko. Ng'edene kwana. To king'iyo bundi nyathini to bedo maduong'. To nyathini mae nyathi mokuot. To en kuot makuot koni gi kocha maka idiyo kama tibonwang'o ka ling'ore. To nyathi manigi tuo mar kuodi en kata piene bendo pogre. Ibonwang'o ka piene kuond moko nitiere makala marateng' tinie to kuond moko to ng'eny. En gi kido kala moro kanyo, en gi kido moro kanyo machal kaka rangi mabe waluongo ni flaky paints. Rinwang'o kata king'iyo kata nyathino maber, samoro king'iyo dir dhoge magi, inwang'o ka dir dhoge magi bende seche moko nitiere kaka ong'adore. To nyithindo magi tuo mar akuodi gi, to kapo ni ele kuma ng'eny mamagi, ng'eny megegi rwako nigi napkin, rwako nigi kata mana pampas masani nitie e boyo gini. Nyithindo kido gi iyudo ka mbele gi kanyo rach kabisa. King'iya mbele gi sianda gi chien, ibonwang'o ka samoro nitiere kidonda motimore marach. Nyithindo gi kibe samoro king'iyo dhog gi kama, tinwang'o ka nitiere kod kidonda. Mae bende en koso chiemo e yo moro machielo. Mae to nyathini imiye mana chiemo mamedo del teko kende. To konwang' chiemo magero del. Oyudo gik moko kaka nyoyo, mchele. Not nyoyo. Nyoyo nitiere gi oganda. Magi to korino ka kuonde makati pure mchele. Gini miyo gi mchele. Mchele kochiel nigi kod waru. Ineno nigi chiemo. Magi joma kimiyo kuon, timiyo kuon gi kado. Ineno. Kata kuon gi nyuka. Gini giwuok kama. To mae nigero. Jalni teno koyud te. En yudo ka oremo chiemo. Miyo dende yudo tekogo okoyud. Miyo dende gerrego en okoyud. Tenwang'o ka mae thiedho yot moloyo moroni. Mae opong' kod pie dendi. En nyaka ng'iye maber. En koko ng'iye maber, en motek thiedho mogik. Moro nieri, en okoso chiemo te. To kako okoso chiemo te nieri, obende nitie kaka yie wiye nitiere. Ibonwang'o ka yie wiye lam. Tibro nwang'o ka en to chako dhero. Tendo chako dhero gi kuond gieki, gi the groins. Ochako dhero gi kuond gieki, koro yudo ka piene bedo malus. Nitie kaka pien mar nyathi liero. Kose wuok groins kae, achiake kae, to gini biro, ochako lalo boche mani
nitiere e bambe ne kae. Koro ipondo wang'o ka e bambe nyathi kae nigero be koro pien liere. Aeto gini dhi malo to chope e kor nyathi gi bondi nyathi. Ino ka koro kae nigo bende nitiere kaka pien liere. To koro ka sianda nyathi kocha to king'iyo to jomoko luongo ni bagi pant. Chal nyathi morwak ni sirwari maduong'. Nikech koro pien manie sianda nyathi chande koro oliera liera. To nyathini neno koro kaka omedo lalo bor manie dende. Ka obire wang'e kondi eri face mar nyathini eri kama to iyudo ka obende kendo bro chako lalo boche manie e face manie wang'e nieri. Koro nyathini bro neno ka ng'ama duong'. Oneno ka jaduong' moti. Nyathini neno ka jaduong' moti. To moro nieri to ng'enji moko paro tan nyathina ni chwe to gima tamo giga koro gineno kaka pien nyathi chal. Oneno ka nyathini ok mor. Mae nige ok morga. Mae olinga linga thi. Okuyo. Mae nigo to yuak mok hore. Endo kata kimiye chiemo, mae chiemo kata kabisa. Manyaka koro wan manyaka wane kaka wadiko. To moro ni endo kata mana mit mar chiemo oonge godo. Okowinji. Weche go tek manadeno. Koro seche ma okel ni nyithindo gi kaka nyithindo ariyo gi kotenore kod nok mar chiemo e dendgi. In jalony ibro ng'iyo tibro neno ni ma to en ma to en ma. Ang'o kendo gini mutimo mar fwenyo ni chandruogni kata hinyruogni osedhi mabor mokalo. Del osechako chamore, del ochamo mbote mantiere del ochamo ring'o ma koro nyathi ochopo kama ochopeni. Koro wan ka gibiro seche mosekele ni gima kwongo timo wan wapimogi. Wapimo gi ratil. To ing'eni kwasepimo gi ratil to nitiere koro kaka wapimo, ipimo pek nyathi kod bor nyathi. Alafu nitiere kaka wan nitie molongo negative 3. Ipime gi nyithindo moko manokan kamoro mani miyo chiemo maber. Gimoro amora ne timre kod gi maber ipimo gi nyithindo go. Nitiere chat moro ma wan go ma nyisowa. Koro nwang'o kae kopim bor pekne ka achiel gi borne to obedo mabor gi nyithindo gi kodidek. Mano nyathi mokoso chiemo mang'eny kabisa. Koro nyathini maye to kapo ni bukri ni ng'iyo mana pek mar dende gi bor mare nidwa bukri ne midwa ng'iyo godo chiemo kosa ahinya to dhi wuok ni marach. Nikech nyathini opong'o pie dende. Koro onyalo bedo mapek. To kata ka pime gi gini, mae gimwa pimo godo bende, mae be nyiso wa nyathi manitiere kod koso chiemo mang'eny. Ka ikawo nyathi, wakawo food niri to waketo e gok nyathi kae. Kama ni kae nigoni. Aeto kwa sekete ka to wayuaye to waketi okumbwa nyathi ka kama kumu ma nyathi riure godo kae. Aeto anwang'o nus mar kae. Koro kaka mae en 12. Koro nus mar kae en 6. Kose chopa 6 ka to wasoyo food niri aluora mar kamwa mak niri. Hapa ni wantiere kod picha moro bende manyiso food no. Koro ka wasetimo godo kama, koro kaponi wapimo nyathino bowuok e gimoro amora makwar kabiro kama, mano nyiso nyathino okoso chiemo mang'eny kabisa. Nikech emomiyo biro makwar. To ka wapimo moro, mae go mancha wasekata chiwo ni mondo wabed godo e gweng'a, wamiyo jamre wabedo godo maka gipimo bagineno kama to gi oronwa piyo. Ka nyathi mani maber en mari beda e green kai. Nyathi mani e green en maber. To nyathi mowuok e makwar mae nyathi mokoso chiemo mang'eny. To nyathi mowuok e maratong niri maratong ni bende rach. Mano bende nyiso nyathino okoso chiemo to Midhiere kanyo. Mano ilero nwa maber mokalo ni kapono ni obire ralum to mano nyathi mantiere maber. Ratong ober to ok ober ahinya. Makwar to rach. To kang'iyo food no to maratong ni kokokony to kiny chope makwar. Ikoro wakonye mapiyo kabisa. Enie boda. Eno mare rach. Obendo rach to korach ahinya. Ene boda onyalo bet makwar samatin. Oyot mondo dhie makwar. Koro kwadware ka. Wan wagolo nyithindo. Wagolo nyithinde makwar. Wagol gie maratong. Kae bo kwadware kae. Kech kae bo nyalo tuo. Gimora mora matin nyalo time. To luar kocha. Koro wadhire mondo bed gi iye koni. Gi green koni. Erokamana nyawa ka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwando wang'iyo chandruok kata nok mar chiemo kuom nyithindo, nok mar madini kuom nyithindo, chandruoge monyalo kelo. Iwinjo kaka ilere maber. Kidieny mar 3 ok adwa no bai kata matin.
Sarab makonyo gaji ahinya no, adwa mondo ilok nying group no dichiel. Iket nying mama na mano senindo kanyo, iwinja? Dial *487 *3# to get this song. When the government is trying to threaten us, they're actually risking the lives of patients. And we do not know to what extent. Tomorrow at 9 a.m. we shall be on the road. Lakteche Ramoni okidog chien kata bang' katendo bila nomiyo gi siem ka kiny gichano bago ng'anyo mapek mar sundo piny owacho. The Constitution 2010 has had envisioned a harmonized approach to the determination of salaries, allowances and benefits. Sirikal omako chung' motegno ewi pek mar chulo osara mar jotije mage, omiyo onge chenro mar medo jotich osara machiegni ne. Nengo stima olwar gi 13% bang' siling mar Kenya yudo teko to kod lwar e nengo mar mauta. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ipimo na maber mokalo kotenre kod fut ma utiyo godo. Ineno ka nyathi ntiere ratong' nyaka duoke mobede e ralum maber. Kiko bede e ralum moro mayomyo motegno maber. Kopogore kod pime kamano, uchako thieth sechego to seche uchako thieth utimo nang'o mondo mi okony nyithindogi. Koro nyithindogi eki. Ing'eni koro nitiere ma wach mar pim biro konyowa godo. To wach mar koso chiemo ni ok oyude na gi achiel mar pim kende. Wang'iye kata kod gima wang'wa neno ma wang'iso wan nyathini ok ni maber. Iluongo ni clinical assessment. Ineno kaka nyathini eri en wach mar pime samoro ok bi nyisi adiera mantiere kuom nyathini. To koro gimitimone en koro ing'iye gi wang'i. Wan kaka daktachi opuonjwa kaka wanyalo ng'i malo nyaka piny to wang'eyo gimok ni kari kuomi. Koro nyathini ka waseng'iye wasenwang'o ni mai to en osekoso chiemo. Moro nieri bende wapimo. Mai to ka wapimo to pimare bro konyowa kabisa. Mai be kata pimare okonyo lakini pimare no buro ng'isowa kata kwa miye chiemo go kata kwa miye yath marom nadi. Koro nyaka wang'e pek mar nyithindo gi kite. Koro mai be ka waseng'eyo pek mare mai be waseneno kama enigero to koro wachako thiedhogi. Nyithindo gi ka obiro e subtal nitiere nyathi mabiro ma en pek mare nyalo bedo ni rach. To ka ing'iyo gima nyalo ng'isi nyathini ni e hali hatari moro amora to kine. To kitemo miye chiemo niri, mae gima wapimo godo, nyathi ma ok okuot, en gi koso chiemo to ok okuot. To ka wapime to wayudo ni en gi koso chiemo. Ka wateme gimoro niri, mano nyathi ma ok okuot. Manang'o? Mae iluongo, mae chiemo ma wamiyo nyithindo. En chiemo molos mar sirikal ma wamiyo nyithindo manitiere godo gi koso chiemo mang'eny kabisa. Koro mae ma watiyogo mondo wang'i nyathi en oonge kod kuot, oonge kod dalili manyiso ni en marach ahinya. To lakini okoso chiemo. Ka wamiyo nyathi ba nyathini ochamo maber. Nyathini ok fuol, nyathini ok diew, nyathini ok okuot, lakini koso chiemo to koso chiemo kalure gi pim. Wamiye. Ka wamiye mae bochamo maber, nyathini ok warwaki e wod. Nyathini nitiere kwano mwagoyo ka wachiwo gini. Kalure kod pek mar nyathi. Wamiye chiemo gieki morome ndalo 7.
wawuoyo gi mama kaka dhi miye. Ka dala biriyo giko idwoko dongo kendo wachako wanene. Wabro wuotho gi nyathini ba nyaka nyathini ni duog kama nende wachro mondo nyithindo bedie chande. Koro kapod koso chiemo ng'eny kabisa to wanene bang' dala biriyo ka bang' dala biriyo. Samoro be nyalo bedo ni kawuono ka nende wanene nendo kodiew doge be nende mit. To kodhero chako diew kendo dala mano kendo kinyi duoki aduoka. Koro nyathi mora mora man gi tuo mar koso chiemo to nitiere kod medical complication mano nyaka waketi e ward. To ka waketo gi e ward to koro sama gibede ward koro ken mar daktari achiel ema ng'iye. Koro chuno daktache mang'eny bedo kamoro achiel nikech koro ringre nyithindo gi nigi shida mang'eny kabisa. Koro daktari mosomo tuo mar nyithindo miluongo ni pediatrician koro tiyo kamoro achiel gi nutritionist mondo nen nyithindo gi odhi maber. Nikech nyithindo ji kaka ineno gi mieri mokuongo gima timre ibonwang'o ni sukari mar dendgi odok piny. Emomiyo koro kata mano koro ling'a ineno onge gi teko. Koro nyithindo ji kobiro wakuongo wapimo mokuongo sukari margi ni kanye. Mano number one thing manyaka watim. Ka wanwang'o ka ni piny kabisa to wamiye pi motimo sukari ineno mondo ochiernwagi. Moko bende biro ma osedieo moseng'ok ba nitiere e shock nyathi ma koro kiare ni en kanye chande. Ikelo nwa kamano. Mano kosekelo makoro kiare chande mantiere in shock. Nyaka watem nyathi manie shock en nyathi makoro okia kama intiere. Nyathini kaponwa mulo tiende ni tono ka tiende ne ng'ich. To kitemo kata mako kuonde madundo kata yaduyo ka gwechegi inwang'o ka koro adundo gwecho mos. Mae nyathi mwakuongo watemo kabisa mondo wagole kama intiere no. Ka wasegole kama intiere no eka thieth moko dhi mbele. To moko gik to nendo biro gino gintiere e shock wakuongo wapimo sukari margi. Ka sukari margi ni piny to wamiyo gi pimo timo sukari. Ai to wachako miyo gi chiemo nitiere mantiere mkepe molos maber gi jo UNICEF miyowa. Nitiere kaka wamiyo gi. Ka wanyalo miyo gi chiemo nyalo modho gi madh maber gi dhog gi to ber. Lakini ma tok nya chiemo gi dhog yangisi ni appetite mari ni ka chien kabisa. En wasoyo ne mpira misoyo gi mabiro nyaka e iye. To koro kipimo mari moripo ber nyonwang'o wachako olo ne kanyo matin. Nyithindo gieki nikech koro teko margi mar geng'o tuo nodok piny ba tuo ng'eny kabisa e dendgi. Nyithindo gi kobiro kama tibonwa boche bolali e dendgi ng'eny gi temperature margi niga piny. Koro nyathini kobiro biro to wafundo gi inwang'o ka wantiere gi hita kuonde ma nyithindo gi wakane ok en kuonde mwakane jotuo mamoko nikech nyithindo gi gin temperature margi ni piny. Wakano gi e ot maliet, ot mwaloro dirise, ot mwaloro dhot, alafu wakao hita be wakete od niru. Kok watimo kamano to gilalo ngimagi nikech mano. Nyithindo gi kosega biro inwang'o ka ng'eny gi ni wacho ni mama wacho no osebedo kodiewo to gin ka wadwa ng'eyo ni pi manie dendgi tin to wang'eyo ka wang'eyo nyithindo moko mochiemo maber to ok wanyal nwang'o gima kare nikech beno en wang'e gi odonjo ga pile ka pile nikech mo manie wang'i ka enoserumo chon. Koro ka nosenyiswa ni nyithindo gieki nyocha ne diewo to ng'ok koro nitiere pi makende ok mar wares ma wang'eyo cha. Nitiere pi makende mwamiyo nyithindo gieki. Ai seche ma nyithindo gi dewa nyithindo gieki ng'okni iyudo ka gilalo gik moko mang'eny mago bende wamiyogi. Seche ma gidonjo no. Koro nitiere step apar ma waluwo mondo wathiedh nyithindo gi ka gisebiro e ward. Koro step number 5 nyithindo gi kito mondo dendgi ochwakre to gilali lweti. Gin donja ni to wasechako olo yath kuom gi mar infection. Nitiere yath ma imiyo gi gite machal imiyo mat nyaka mimai wamiyo gi mondo wathiedh godo infection nero. Ai mar 7 gik moko matindo bende nitie molaki dendgi wamiyogi. Ai kore ka wach mar chiemo donje to wach chiemo kodonje nyithindo gi ok wamige miya chiemo mang'eny dichiel. Kwa mige chiemo mang'eny dichiel to wanego gi. Gini miyo gi chiemo matin ka wayudo kamano kama nyaka chop kama wanyalo miyo gi maber. Ae to koro ka gichal ni obongo biro kudwang chiemo moromo
Emomino ka nyithindogi gin gikuyo ga kuya. Ka wasemiyogi, wachako miyogi chiemo matin gidhi maber, yedhe bende ginuang'o, gik mane nitiere manolal ka bende giyudo, to koro wachako timo nigi, magichako medo kilo maber, koro gijalta nyiere matin. Koro wachako duokogi, wachako tugo kodgi, mondo kendo waduokgi kendo kaka ne gichal. Koro nitie gimiluongo ni sensory stimulation, mondo gidok kaka ne gichal. To koro gibodhi dala ka gin maber kabisa, onge wapimo gi kaka gin gite ka gidonje ward, nyaka tim nigi pim mopogre te, nyaka wapim gi gik mopogre. Koro kaka wachaka miyogi yath, to kaka duoko mege pim go be bro duogo, to wamedo moko machielo. Nikech tuoche mege TB moko wuok godo, tuoche mopogre wuok ka en Midhiero, to koro wathiedho kamano. Nyaka gichop kama giber, ma koro gidhi dala, to pod waluwogi. Waluwogi mwalugi manyaka gibed maber chutho. Iwacho ni ma en chiemo mar sirikal, ma bende iwacho ni wakachani imiyogi matin kuom ndalo 7 mokuongo, kaeto bang'e ni chaki pimogi, maka pono ni nyathi obiro to kiny ochako dia, utiwacho ni duoke kik riti ni ndalo 7 gorum, duoka piyo mano. Chiemo ni oting'o ang'o? Chiemo ni tinga chiemo ng'ato nyalo dwaro te. Chiemo ni eri inwang'o ka oting'o chak ni e iye ka en Midhiero. Wantiere gi peanut. Wantiere iluongo nang'o njugu moreg, chak ni ka, wan gi njugu moreg kae, nitiere mo bende gini, nitie mo, nitie mo be gini eri. Nitiere vitamins and minerals mabe wamede iye kae. Chopo kama imedo nyithindo kipi koso picha ni ne en mar medo gi yath. Ukang'eyo ni picha ni ne nyiso wang'o. Koro nyithindogi gino komedgi ameda pi, neno kaka mae koro, kaka pi ene koro obedo koliero kama en Midhiero. Koro mae waketo sindani e lwete, mae wamiye godo. Ang'ise nyithindo te manitiere kod severe acute malnutrition, gin kod infections double. Koro mae wachiwo yath, wachiwo antibiotics ka en Midhiero. Koro wanyalo chiwo yath gi lain ni. To moko mabe samoro no biro ka nitiere makiare kama ng'ise ni ageni en shock ka, maka to wanyalo medo pi. Pi nitie mana makende mimedo matin, ok maringo dururu kaka moko ringo ga dururu chande. Koro nyithindo gin gi thieth makende. On wathieth gi sasa ma nyathi osekoso chiemo kotuo, en thieth mare ok chal gi nyathi ma yudo chiemo moromo katuo. Mondo mi kik nyathi chop ka thothne unyiso jonyuol ni mondo mi, nikech samoro kaka ni wacho ni chiemo nitiere, to gikemiyo nyathi chiemo makare. Samoro chiemo nitiere to koso ng'eyo. Paro ni kimiyo nyathi chips, to mano koro berie saidi, moingo omena, moingo oganda, moingo layo, ma samoro dimiyo nyathi. Wamule kanyo matin. Chiemo mantiere e alworawa kod kaka wanyalo konyo nyithindo kik chop ka, nikech kochopo ka okane kober ahinya. Kae kochopo to ok ber. Wabendo ok ber nwa kata mana matin. Koro joma nigi nyithindo, wapuonjogi kaka obed ni gitimo. Kaka nyathi matin, wanyalo gombo ni mondo mama odhodh nyathi. To kes ma mama onge, to samoro bedo matek. Achiel kuom gimomiyo wach mar koso chiemo bedo mang'eny kabisa en wach tuoche masani. Inwang'o ka samoro mama onyuolo nyathi, donge mama onge. Samoro bonyuolo nyathi, otuo moko nyalo dhodho kata mana nyathi. Koro kanyo, to koro gin cases moduoka chendo matin, to nyaka losa. Koro anyalo wacho ni mama niya, ka Nyasaye omiye nyathine to en tie, mae kes ma mama nitie, mama odhodh nyathi maber kabisa. To dhodho nyathino bende ok en keto nyathi e thuno. Wapuonjo mama nitiere gimiluongo ni breastfeeding techniques. Inyalo dhodho nyathi to nyathi pod wuok awuoka ma kata kilo ok med, wuok awuoka mana marach. Nikech chag mama mar thuno bende opogore. Nitiere chag mama makuongo wuok mambele, ma oting'o pi mang'eny, ok mi kilo mar nyathi medre. To chak nitiere machien e thuno mar mama, ma ka nyathi omadho to nyathi bedo ma dende ber kabisa.
Koro wapuonji kibiro to wadwaro dhodho nyathi to kok ing'e kidhodho nyathi wapuonji yo makare kako dipo bede dhodho nyathi ibet nade kidhodho nyathi iwe nyathi thuno kuom seche adi ekiloke e thuno moro machielo. To kochopo kama koro nyathi ochopo dweche 6 kacha cha tanyalo wacho nwa niya wadhi nyime kwa dhodho nyathi to ang'en chak mar thuno mar mama koro mo nyathi. Koro wachako puonji chak medo chiemo matin ne nyathini. Ka nyathi otieko dweche 6 wanyalo mede gimoko kaka nyuka. Ok ochuno nyaka wadhi nyiew mana nyuka moro mar pesa mang'eny. Wakawa kata mana kal mana mathis. Nyathi kotieko dweche 6 wamiye mana nyuka kijiko 2 kinyi kijiko 2 odhiambo. Odhoth kaka odhoth ga pile to wamedo ni mani wiye kanyo. Nyathi mochopo dweche 7 ema koro amro chak chamo chiemo mopogore. From dweche 7 ga 8 kanyo. 7 ga 8 kanyo ok ochuno nyaka mana gik moko mege pesa ema nyaka wami nyithindo. Wanyalo temo kata kwa dak mane town ka. Wanyalo pidho kata mana lodhi. Kata mana lodhi go nyipidho kata mana e karaya mong'ad, besen moro mong'ad, kata mana mukebe moro kata mana ogunia. Wanyalo bedo kod alode, wanyalo miyo nyithindo kata lot ber gi nyathi. Gima seche moko chendo, ng'enywa seche moko ng'eyo na lot en mar jomo chando. To ngamo sebedo na lot en mar jomo chando, nyaka nyathi wuok ma nyathi dwaro lot. Nitiere madini ma nyathi dwaro kokalo kuom alot. Nikech seche moko gonyo nyiew kata machunga ma nyathi chamo, nengo ne ni malo ma ok wanyal nyiew seche duto te. Koro nyathi kosebedo ne na lot ok oyudga, machunga be nengo ne tek ma janyuol ok nyal nyiew ne, nyathino dhi bedo ji kasoro to waneno ka en gero. Nyathi mosako chiemo mang'eny ma koro wajeno cham chiemo mopogore kaka wapuonjou. Wagombo nu miye chiemo manitiere kata mano oganda gi kuon. Aneno ka chon jine chamo kata mano oganda gi kuon. Oganda koswag maber ne nyathi maber. Wanwang'a lot matin wakete dire. Wakaw kuon matin wakete. Wamiye nyathi chama nyathi dhi mana maber. Tenda ni seche moko kokalo kuom kia waketre ngima moro ma waonge mohingowa alafu nyathi chandre ohingowa to bende okokony ohingowa to bende okokony kata wach moro nyaka nyathi cham nyaka ng'ato cham mchele ng'ato nyaka cham mchele goganda. Samoro ng'ato nigi nyathi makore ka jahiga achiel chapat nyalo chamo maber odwano ted chapat golayo to nyathi nyalo chamo chapat nero maber. To koro kapo ni mama moro oteda kuone moro matin to kawa loth matin to kawo layo to swago maber ni nyathi ma jahiga achiel to keto piny mu chiemo kose chiemo maber tango miyo kata pi bang'i bomudho donge mano ber bera chuth. Koro wanyalo otemo gik miweyone mimiyo joma mine kachiel kod jonyuol mondo mi wageng' nyithindo kik chop kama nyithindwa gi ochope. Wach mo gik minyalo weyo gi godo nikech aneno ka thuolo emo maya wang'a. Awuoyo kodwa wach mar nyithindo gi kimaka nikech ng'enyne an magi lwar e lweta. Taneno ka gibiro mang'eny kabisa. To koro chunya chande nikech nyithindo to ginde joma wan godo kiny. Ginde jotelo ma wan go, gin joma wan godo kiny. To kok wang'iyo gi ngima maber, to mano matiende ni kiny wabro bedo kod ji ma ok dhi maber. Wan gi ji ma samoro wigi ok par maber, wan gi ji seche moko mayom, wan gi ji seche moko mok nyal konyowa kata mana matin. Koro nyithindo ma Nyasaye osemiyo wagieki, awuoyo kodwa waduto tetete. Wami uru nyithindo gik manyalo yudre alwora marwa kako sipuonjwa. Ng'ato ngolo mana koti malure kod kaka orom. Kik wapar gik moko madongo ni ng'ane timo nikech ji ok rom. Kata kineno ka kawuono indo kinyalo nwang'o gweno. To Nyasaye otimo nyaka nwang'o omena. Ng'amo chamo kuon gomena galot. Wanyalo miyo nyathi kuon gomena galot. Chal gi nyathi moro ma bende nindo ket omi chapati, omiye gweno, oket ni alot matin. Koro anyalo wacho ni joma nigi nyithindo matindo te, walure uru kod osubtal, nikech semu biro biro osubtal gieki, waburo wuoyo kodu, kendo waburo konyo kaka unyalo pidho nyithinde yo makare. Nikech seche te ka ubiro, to wawuoyo kodu kalure kod kaka ichal. Kaka aburo wuoyo
gi japuonj kaka biro wuoyo ng'at ma pogre cha opor kod abuoyo kod ng'at moro ma bende puro. Koro seche moko advice ma biro chiwo kae ni gero samoro ok nyal wuok ni ji duto te maromre. Emomiyo daher mondo michiw namba ni kaponono ni nyalo miyowa kata kama inyalo yudie mondo mi samoro ng'at ma gimoro ok odonjone maber kata ogombo ni mondo mi lerne maber to nyalo tudore kodi onyalo yudi kanye kata kaponono ni nyalo chiwo namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano. Erokamano. Ayie mondo achiw namba na mar simu ta akwayo uru mondo ulemwa e osiptal mang'eny kabisa. Wabiro wuoyo kodi kaka in. Ok wabi wuoyo kodi ka waketi group kech ji ok chalre. Mana ni mondo wapidh nyithindo gi maber. Osiptal unyalo biro osiptal moro amora mar sirikal unwang' ka nitiere nutritionist anto antiere Russia. Uluonge nang'o Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Koro namba na en 0 7 1 4 2 1 6 5 1 9. Erokamano makende. Ageno ni kwa luongi kende penj laktar tibo biro wagoe mbaka kotenore kod tuoche mag nyithindo wabed kod nyithindo motegno ne ngima makiny. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo no ka wawacho ni ngima en mwandu. Ageno ni puonjori 1 2 3 kotenore kod chenro ma kawuono. Iwinjo kaka olernwa maber ni nyaka wapidh nyithindo maber nikech magi e nyithindo kata magi e oganda wa makiny. Mako kipidhe maber kawuono to kinya wabo bedo kod chandruok matamre gi nono. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masane.